machiegni kamoro amora ma intie janeno mar LTN. En thuolo maber ma waromo kendo e chenro mar dak achana. Kama dhano dak achana ok achadha. Ing'eni dhano tije tek to samoro ber mondo mi ogaye kinde te. Mana kaka samoro igayo dhiang' kata chiayo kadwa dhi marach, wadwa kata dhi chamo chamb ng'ato. Dhano igayo agaya kamano. To duto te ng'ato ka nigi rem mare. Ma en mana hosi mar puonjruok. Wapuonjore kaendi e weche eko mag dak mondo mi wakonyre wadag e yono ma owinjore. Ok dak mano endo ma ok owinjore. Emomiyo chenro ni endi biro ni achiel kachiel kae TV mari mar Lolwe kaendi. Tudruok mari odhi nyime kodwa kaka pile. Facebook page Lolwe TV. Twitter handle en @Lolwe TV. Kokamano tudri koda achiel kachiel. Twitter handle mara ma en @Nikokalo7. Chutho tigi hashtag dak achana mondo mi koro penjo te mikelo obi kakoro nitiere e chenro no endo mani kare machiegni ahinya. Abota chenro ni endi to nawacho ga ni sama ochopo sama kama endi to joma pod atedo kia nyathi timo ne homework kia ang'o sama dak achana koro go kaka ogo ni endi gi oket tenge kapok ni tedo ang' ited saa 3 to mano koro ing'eni koro achai ng'ama miyo ichieme odi saa 3-4 why dho samoro pesa obiro molewo lakini chieng' dak achana to teme uru mondo chuma chu kele pesa chon michamo ji neno chon dak achana ta koro ji nindo bende chon kata gitedo lunch chuth moriwore gotieno nikech dak achana pek malich machal nade ni kamoro amora ma intiere machiegni ahinya wan kaendi gi Nerea Mbewa ma en bishop mar Hope for Good in Christ ma en kanisa mantiere pacho kaendi. Wadhi waloso weche ma kawuono pek ahinya adwa mondo mi uriuru kodwa lamo nikech weche kawuono moko nitie matek. Nitie dhako ma jadoho. Mon sani koro wangi okolo kudho dwa kendo dak gi chuo. Kendo dhako ma jadoho e gweng' achiel monyuome ni. Chako kawo dichuo machielo bo chako dak godo joka menya. Kamoro amora ma untiere wachni biro mbele ka. Nitiere miyo moro ma sani koro oseyangre ni endo koro en dhako ma okendo en ojadoho. To en jaod jayalo. Jaod jayalo kaka in. okawo pastorship mar chwore ni onyone lon okoni koso jijuone yalo kabisa ma ok okony ngima dhako ni ko dhako ni manyo chuo moko. Magi te nitiere ka. Ywagi no donjo na koa kamoro ni Ndhiwa. Mano kuma nyuola. Ndhiwa kamenya. Koro gini timre dala moro kanyo ma ang' walosi kendo ang' wawinje. Wabro go simu ne ji moko 2-3 mondo onyiso ni to gini timore adier ka timre e gweng'ni koro wabro ng'ade rieko. Nikech en ywak mano chopo. Omiyo kik idhi mabor kawuono opek to kapok ojope mano. Koro nitiere wach moro ka. Pastor ni oro na wach ni endi Bishop Nerea to abende no mako dhoga. Ni to kachal kamae titimo nang'o? Chikuru itu. Pastor oyimore an nyako mane oro ni message ni chuora chodo motamo wang'a. To ni duoka ni Nyasaye jaloso biro loso. To chode ni en kama endi pastor. Nokenda dhako mar 2. Dhako mar adi? 2 second. To mokwongo noyudo kane osedhi moweyo nyithindo 3. Mano dhako mokwongo nosea moweyo nyithindo 3. 2 manyiri gachiel mawuoyi. Koro nyare mar 2 ni magi nyiri manowegi. Second born kuom nyiri manowegi iki. Nonyiso min gi mantiere ni ni babagi riworega gi nyamin gi maduong'. Mati ni dichuogi ni okawo nyare monyuolo maduong' first born kuom nyiri oloko chiege. Koro chieng' moro mama ni koro dhako mar 2 ni koro penjo chuore ni kabe gima kama endi en adier. To dichuogo nowacho ni nyathine manokwongo here. Koso nyathine nobigo ne kiawa. Winja wach dhi nyime. Mama ni ochako kawo to ochako nyare ma koro wuon gi oloko chiege ni. Mano koro nyare. Upenje ka gima kamano timore. To nyako ni oyiene ni adier. En gi wuon mare
gitimo osiep mar hera. Koro nyako ni penjo kaendi to pod ohum. Chiege mar ariyo ni nodhi omo nyamine kaka diom nyamiru, obi olimgi. Dichuogo ni notomo nyamine chiege ni ich. Mano michieno, dichuogo ni chieno. Koro onyisi ma wach moritir. Pastor kilem madier. Tieni lembo keto gi question mark, okete to. Kilem madier to an gi yie ni ng'ani dhi lokore e nyim Nyasaye. Nyako iluongo ni Murina Wuor. Ikone dichuogo ni nindo gi nyathine. Ani oloko nyathine jaode. Ni koso nyathine no bigo. To kata kano bi kode dong' en nyathini. Apenj nyathi mipidho in iwuon tang' ibukri ni loko chiegi nade. To min nyathindo nodhi nikech ang'o? Murini wacho noyudo ka nyieke maduong' nosegato we nyithindo 3. Nyiri 2 gi wuoyi 1. Ma en okende ka nyithindogi nitie. To koro kuom nyithindogi, nyako mar 2 ma koro nyiso min gi ni yawa, nyamera maduong' ni to nigi wach moro gi wuonwa. Kotimo nonro to nyathi ma nyako ma wuon oloko chiege ni oyie. Kopenjo chuore. Dichuo kopenjo wacho ni nyathine mano here. Injo duoko mag bure mag kaka inyalo konyo. Matin kabisa. Koro Morin lamo ni mondo chuore olokore. Mondo Morin pod nigi chuny mar dak gi ng'ani. Morin pod dwa mondo mi odag achana e ode ka. To koro chaka ne ng'iyo gini endi ka koro idoye. Gi kama ne dhako cha nodhiye, mang'ani kawo dhako ni makendi, ma bende koro chako kawo nyare matindo ni machielo ni be koro kendo. Yuore bo ni omiyo ich. Yuore bo miyo ich. Do maje chien. Mwana omiyo nyisi ni no discussion there. Nikech maje chien achina milana gi wang'i. Kaka in ng'ama dichuo gigi otimore kuom dichuo. Timie wache onyise jowuoyi. Koro anang'o awacho ngo to ino nyisi ni mondo ilem mondo mi ng'ani odhi olokre. Tiende ni onge discussion kanyo, idwaro mana lamo. Koro dwani mondo idhi lem, magile ule mondo gigi be an kaka ng'ato keto ni gima kama mondo idhi lame. En tich matek ndi. Ilemo luye machwerni. To sami lemo no to ng'ani to koro eka en to koro eka pod ojam malili. Eka lieto make. To komondi en ang'o madimi mondo mi ng'ama dichuo donje hera gi nyathine monyuolo manyako. En ang'o? Marembi ma nyathi ma in minyuolo, ang'o ma koro nyathini koro ber ni kata mana nyameru kata be mani ber ma ji owuoro ga nade, ok nyal bet maber, onge gima ineno kuome. To nyathini ma koro inyuolo in iwuon, igori kuome iloko dhako nade. Penjo mokwongo. Penjo mar 2. Mado mondo apenjira na wuon. Ng'ani yudo chir kure mar sero nyathini. To tere kanye. To sama koro odwa timo kode tim mar koro mar ng'ama odak gi jaode ni, onyise nang'o? Kose nyako ni onge gi boyfriends. To kata konge gi boyfriend, tang' chopo mani baba ni monyuoli, your own father, emiloko boyfriend. Penjo machielo madwa mondo koro apenjira kama maler. Ng'ani kano kendo dhako ni mar 2 manigi Morini en chiege mar 2. Morini ok rome kaka chiege. To kok rome, ang'o moni kendo dhako mar 3 kata mar 4 oyiene kar dwanyruok gi nyithinde. Wach ma koro moma yuore mano biro ni bende omiyo ich. Kar yuore kanyo to koro wanyalo wacho ni mano to ne yuore, mano ng'ama odok kore. To pod ok ber mondo mi chiw ich ne ng'ama yuori ka jaodi nitie. Ma ok ikaw ni chiegi. Ma bende ok en chiegi. Kora yuore no to kanyo to kotang'o goyo mbaka mang'eny ahinya. To kama koro mbaka koro tama goyo
en kama hera tuchinie gi nyathini minyuolo. Joma chuo manitiere iwachoga ni nyathi manyako chiegni gi wuongi. Nyithindo manyiri, by the way, they tend to be friendly to their fathers. Machuo bedoga korka minegi. To ma en love mar nyathi gi babane ma mzazi. En kaka janyuolne. Makama tang gi cross magi chopo makoro obedo something ma romantic. Onge penyene. Morini yuak, en gi dichuo ma jamalili. Dichuo masiso mare onge mwisho. Dichuo mok pim ni endo kuma koro dhi ne odhi kanye. Morini be nigi tekonde. Dichuo maonge mpaka. Dichuo maonge taste. En dichuo maonge class. En dichuo maonge morals. En dichuo mobachni. Ma en ng'ama rombrega mondo binti romadhari mondo inka wi ma ewuotho gono en wich matiyo nikech ni nyathine mano kuongo here. Dichuo no ran. Kata ben man nyathini mokuongo here nek. Nyathini nyalo heri gi hera ma kawaida mar baba gi nyathine. To ko unyalo wacho no ng'amo dhoge kam mama dhoge diemre ni nyathino kuongo. Ok nyathino here nikech en wuon gi to noko here mondo te onindrego. Kata kwa weyo mano. En chir mane ma iyudo mondo mi nyathini niendi ichop go nyaka e weche mag kisera. Mondo be ni puonje niya kama in mako weche moko de richo. Mondo be ni puonje. Ai nyathi manyako ni be confess ni adier mane kaka en. Ono babawa, en chuora, en osiepna, en chotna. To kiponi icho wuok. Itero nyathini. Mago. Koro babawa omiya ich. Koro an nyathi babawa, nyathina nyathi babawa. Okang'e ni Morini ya kanye. To samoro ang'adoga bura moko mager. Ino dhiang' marwath. Koro bedo gele ahinya. Men kodom na ipuode. Te kodong ni no chiemo gi dhoge. To puro. Tich matek saidi. Koro medo bedo machwe. Koro bedo machwe to chwene no en mana mar ringo chieng' mono yang'e ochame. To nikech koro dichuo ni ok nyal yang' macham nikech en dhano. Mae opuodi tayo okawo oter kamiti malor kanyo ma kifungu moloro kanyo no kawo mawiti mondo towe iye kanyo. Maendi en abomination. Kata e nyim Nyasaye en richo maduong' mogik. Ma en incest en abomination. Ok nyalo beni paro gima kamano gi nyari. Eka Morin to dwaro mondo idhi lamie. Morin kendo rido ni kalamo Nyasaye adier. Tiendo onge gadiera gi Nyasaye kalamo ane makalamo. To en dongo tamo wang'e. Obiro dwaro kony. Omiyo e gweng' kama ji dakie. Tine nyithindo manyiri moko tuwuok ni ati budangu ananipenda sana. Yo nipatia do, ananijenga, baadaye fadhali najua kunitreat. Koro nyithindo manyiri gi osefuo gi wuonegi. Koro wuongi ni makoro kedo machiegni ahinya. In fact gimotimore nek nyathi manyako ni be kitero wuon kamiti titere nikech omijinga. Oketho piny. Koro kata dichuo madhi kawe dhi timo ang'o yudo ka wuon gose yawe. Wai kata wuon gi wach be ok okumre chiemo ka churi ni babani ema ne en chotni. Dongi ketho kari. Obende onge future ne kata mana kanye magidhiye. Maendi en gima kaka inyalo ng'won onge. An ka en bucha ni an ma ng'ado bura. Aseng'ado bura ni ma committee for life. Mar ariyo en ng'ama dhi committee ka bende koro en long lilo. Mondo dhi neni gi wang'e kuja ga baba chuda. Magi onge, magi gin takataka nikech ng'ama dichuo maduong' mosenyuolo joge ma joge opong' ma koro magi koro migogni wende be ni dhi tedo. Irocho gi nang'o? Akaw richo aketo kuom dichuogni nikech en ng'ama duong'. Nyathi nyalo heri gi hera mar baba gi mama ta i mistake mielekeza kama koro ni koro maendi en hera mar dhako gi dichuo. In e wuon gi mondo be nyisi ni stop.
kendo igole mabor kodi kabisa. Tinde chuo negi chat gi nyithindgi manyiri nyaka e simu. Unaonaje hapa? Hii page yangu ya Facebook Unaona niliposti ikawa nyithindi manyako igogo mbaka magik mani post. Then because mane kaka ngima masani nyathini bedo donjo kuomi mae odhi machare mobede ng'ama orudre ma wiye ok ti. Koro chumo kwa koro sere mambesene ono ni kech baba gi miyega pesa, baba gi treat maber kia nini kanyo ma koro wiye obeti. Kendo penyo ni mtadu ikoni utadu nini ne endalo mag muma chik no wuok koyudo ng'ama chal gi gima dichuog notimo igogi gi kite ni chile gi kidi nyako kata chwadgi kidieching tichwado gi kite ma githo ma kidine mibolo kanyo ma kidine maikgi nikech en a disgrace to the society. En gima rach kabisa kind anyuola. Mama wacho ni mondo nyinge olal e dier anyuola, igolo nyinge oko. Ichwade gi kite mondo kothe no rum. Lal. Kech gini biro luwo nyithindegi nyaka ma pod dhako ma morin ni nyuolo. Biro matimre kawuono nikech remo. To dichuogni en ka yore osebiro ka otomo ich. Nyare to koro manya. To ang'o muni kendo dhako kata mar ariyo, mar adek, mar ang'wen oyiene. Kata obed gi mon 70. To osebedo ng'ama koro en ng'aka koro en puode ni onyalo konyo. Ni chielo ga ji. Ni chielo gi kidi. Kendo gima kama kotimre kata e piny Jo-Arabu. Let me tell you. In the Middle East, kata koyudi mna gi chi ng'ato ni iwuothogo, kata gimutimo onge, ichili gi kidi. Ionge gi ratiro mano chi ng'ato. Time moko nitie machach mok nyal yini mondo mi tim. Idhi ketho go gweng'. Ma bende ketho nyinge Nyasaye. Ke Nyasaye kanochwe ji nochiwo instructions maber ahinya kaka ni bende dhano dak. Nyathi ma nyako ni chiemo koro chwore koro biro kende ni biro korgi, ni biro nyuome. Indo koro ing'iye nang'o? Moreno mabiro lemo lakini chuori ni dwara chwada abola gi kidi matek. Okang'enjo gwengi bunge wache ni okwacho gweng' moaye. To ka ging'eyo kata wach ma gweng' moaye mano koro kwadwa somo nikech dipo ka chuore ogoye. To nyago ma wacho ni manga manyap ma aina gi. Magi joma nyap maonge. Jok moko ma gin kendo nigi joma liligi. Magi nyap kotoyo be onge gima nyalo timo kubine ni. Tijene mana chiel no en ong'e ni en tijene mana mar manyo kuma mon nitie. But onyap ka kotoyo gima nyalo timo onge. Omiyo Morino nego nyiso wach ni endi to lazima maendi ikemea. Mano ok dwa lamo kalo ka. Kendo ma gima ne beni koro ikuong'o kabisa. Ng'ani ne beni en ng'ama ikuong'o. Moko mi lemone. Morini chunyi ler ndi an manga moko nyal lemone. Ma ikuong'o madhi kata kapo ni en ng'ama ne wite aora to dhiga aora machieng' mono wach mana wach ni sigande no dong'. Nyathi ma nyako ni bende nyaka lutir. Gintino manyiri masani be nyaka koro puonji. Ere kama idhiye, ere kama ichope. Kisepong' e dalau, dhi many chuo oko kuche cha. Ok ni baboy magono icha kiluro gi kaendi. Kwe loko nyako kata mine gini koro konyal luor. Odhi koni kaki gimi yudo ne ma yudo. Okonyal luore. To kata bedi mine gimonyuole nitie, to gima kama dhi mbele. Ipani mine gimonyuole diwinje nang'o kod nyaka. Ngi wawa dichuogo. Dongi wene nyathino dichuogno. Tiwegi gi tora ma nyaka chieng'. Nyako moro nokele kanisa na. To kwachako lemo ne kanisa no gowa to ne waloye. Kora jadonga gi welo. Koro men gi okele kama welo nitie to kona ni mae nyara kama no pimo na mang'eny. Kora wuoyo kodgi to Roho Maler be nyisa gima nyako ni en. Kora riwo lwete gi lwet min gi lwete. Kora ro chako lemo machaka ni e nying Yesu Kristo to nyak thicho chako manduru. No, I don't want you to pray for me. To kel lweta. To kone bas. Kora dwa lemo. Ne walemo yeche no tiyo no go nyathini gikone ni no dhi to gima no dhigo no chodo piece ma nyathino otweng' wiye te ka adhigo
kaw giga ma nyathi chodong gi wiye lilo maonge peace. Gima temo wacho jale be dwaro Nyasaye makamano chwade prop Nyasaye nyalo ting'e nyalo goye piny to koro Nyasaye kata koro goye piny to koro gik mosetimogi no nyithindo dongo rocho ondiki muma ni an Ruoth Nyasaye marucho richo to ka chaka par kendo tieni gino richo to ka Nyasaye golo kuome to ok chak par nyaka nyare ni te ibiro gol kuome richo no nyathi nyaka do yetin. How comes nyathi mangima modhi skul ikaw baba ulokore chuori mago jodevo mago jochunje mago jochiende mag bopina bwonam piny. Ng'at moro yando oruna message ne ka okoni gin ka gidak e bwonam to gima girwako go ji bedo juju chiende en nindruok no tiende ni samoro nyalo be ni dichuog ne ja piny ruodh mudho cha koro rwako nyare no kuro gi through that or nyako ne ja piny ruodh mudho to rwako wuon gi kanyo koro ma dwaro Nyasaye mochung' kende. Awuoro dak achana ni samoro tek to dichuogni di nyiso ni en gweng' mane Di manyo chief do manyo chief to mano be hayo chief nitie moko chief ok donje kata doctor dwara Yesu kende. Mada manyo chief mondo mi ng'ane ochaka oyudo kama itere mondo mi koro odhi opuode Nikech samoro kata koro oyud Yesu ka koro boch ka koro ose koro kwe koro yudo Yesu koro nitie Nyasaye ne mitiyone ema ni koro Murini be bro ywak ni yawa samoro ukawo chuora koro udwa natim nang'o dongende mokelo ka wacho rome enda wacho ni mondo leme ati koro bucha ka ng'ado enda mondo leme mondo chako bed ng'ama sawa. To me this is a useless guy. In fact, ng'ani is a complete waste of time and space in this world. O waste no time to waste no space. Mane momiyo Yesu no biro mondo joma chal kode ma waste time to waste space go. Donjo kuom Yesu to time yudore to space yudore. Mabe Yesu rita kabisa kendo lokalo ngima ne chuth makotimo to ywaka Yesu ni karanga malich. Yesu ber dich moren akiana ori kanisa mane kama intie no odhi omak ng'ane gi injili mapiwa ka itigo kik idhi kanisa ni te onge nitie man gi Nyasaye. Winjo dak achana kawuono bishop un kod Nick konya mondo ayud namba nyaseme miluongo ni Albina Olongata. Albina Olongata bi winjori ornwa namba wamijawo. Olongata ni mondo koro nyinge nyaseme koso ma nyinge Masai. Insom. Iluongo ni Albina Olongata mean peace. Winjo kata nyinge nyathina no. En kod nyathina ma wuoyi miluongo ni Tadi Tyron. Kata Obos wuod Nyanango. Ogochna e namba na. Ochiwo namba ne ka indi te. An wuon peace. Koro wuon peace dwaro mondo mawanye min peace. Manya seme miluongo ni Albina Olongata. Nodhi gi nyathine ma wuoyi miluongo ni Tadi Tyron kata miluongo ni Obos wuod Nyanango. To koro mondo mikoro wakonye yudo kama mama ni nitiere. Ng'ama ong'eyo nyinge mowacho go. Kapono ni dak achana kanyo ng'eyo kuma min Obos wuod Nyanango nitie. Kata min Tadi Tyron. Nyise maber ahinya ni or namba ka moko nyalo somo nikech weche go eko mag security to gi privacy mar ng'ato e chenro. Mondo mi odwok nyathi ma wuoyi manodhi godo. Wuon peace dwaro wuode no. Wuod Nyanango. Obos. Tadi. Obos Tyron. Nyaka be nyathi kabisa nikech yo ma wuon gi dware go ni chal ni nyathi. To koro iwacho ni wan kod bishop mondo wakonyi mondo iyud namba nyaseme. Koro kapono ni nigi namba nyaseme ni ornwa hashtag dak achana makawuono. Wabro manye mondo mi wanyis wuon peace ni wayudo namba peace. Koro gochine min peace mondo ikwaye nyathini mondo ubed in peace.
ing'eni pis mondiko ni pis mar gik mathindo thindo pis in English pis okondiko pis mar kwe. Koro ranyisi ni omanye pis gi gik mathindo thindo gi mondo gibed gi kwe. Wuon pis dwaro mondo mi obed gi pis koseyudo wuode ma pis. Wuode ma tidy. Tyron. Obos. Wuode nyanango. Omiyo tem mondo mi ikel namba no kapo ni in go. Kaka ineno nyaseme no kama nitiere, nyaseme makure. Seme nitie kama ni nango. Olobok kiang'ogo. Olongata, albina, olongata. Ei. Nyaseme gi to bende. Akapar kanyo to achich. To onge wach, wadhi e yueyo. Ka waduogo, wan gi wach mar dhako ma jadoho e gwenge mag Ndhiwa, Kamenya. Adwa chome tir mondo mi wanyini to koro time ma kawuono timre dak achana ka gin time machach maricho moko ne beni timre e dak ma ji nitiere godo e oganda. Kik idhi mabor, koro kidwa moke, ma en dak achana. Machiegni kendo e chenro mar dak achana janeno mar LTN. Na nyisi ni kawuono dak achana niendi odwa gwenya. To kata bed ni dwa dak kawuono nitiere gi gwagwa moro nikech homa moro nofunda kabisa. Sasa ilemo na homa nofunda. Sami lemo ne chuo moko ma timbe gi richo gi. Tilemo ne joma ne gi homa kawan. Kuno koro aliso mana pi matin. Okay, now achopo kama wach teke koro. Nitiere gweng' moro e Kamenya ka. Madhako moro pastor Nerea. Kata wacho ni dwa lemo, un gi tich ndi. Tang'eni lamo to nyalo gimoro amora. Lakini kama tinde mundo bedo ni wenge gi okolo kudho. Dhako ma wang'e tek. Dhako ma chach. Dhako ma en oketo ni nyaka obed ng'ano endo marocho ratiro mare kaka ng'ama miyo. Miyo mose kendo man gi nyithindo 3-4 ma jaode en pastor. Jaoda mamani iluongo ni Morris. Nyinge moko ok abitiyo godo. Wati gi Morris. En jayalo. Jayalo ni timo injili ne kodhi. Samodhi to en gi nyieke. Jayalo ma dichuo ni gi nyieke. Nyieke ni ma dichuo ni iluongo ni Ouko. Tigi nying mar Ouko. Koro Morris go Ouko jokende gi dhako achiel e gweng' ma Kamenya. To dhani iluongo ni ere nying mamani. Dhani iluongo ni Biti. Wati gi Biti. Ok wabi wacho nyinge mang'eny ahinya. Kata Biti. Koro adwa ni mondo wagoyane simu moro kaachiel. To simu migoyo ni ok abi wache e yamo. Gona mana simu namba mandiko kani. Nikech ing'eni ok onego bed ni koro moko ni wayango te. Namba mandiko kani gona mondo walos kod bwana mokwongo ni mondo gilero ni to gima kama timre e gweng'no koso ok timre. Namba ne en mano. Koro goye mondo wayude nyieni. Kete kae mondo koro kete loudspeaker. Halo jatelo, idhi nadi?
An nyinga en Niko Kelo. An wuod Seme. An wuod Seme. Loka. Koro wan uluongo ni wan loka. Un be waluongo ni un loka. Koro luongre kamano, wan nyikwa Ramogi waduto. Koro jatelo, agochoni kaendi to ang'e ni ok ing'eya, to ang'e ni in wuod Kamenya, ok kamano? Koro agochoni mana kaendi ka bende wadwa ni mondo kik waful nyingi ni nyingi en ng'a namba ni, to ne wayudo kamoro mondo ikonywa paro moro kaendi e gweng' mar Kamenya ka. Nitie wach moro matimore. Mwadwa ni mondo ilernwa kaendi, to e gweng' Kamenya kaendi nitiere miyo moro ma koro osebedo gele kanyo. An atiyo gi Lolwe Tv. Mosebedo gele ma en miyo ma jadoho. To en e gweng'u kanyo. En e gweng'u kanyo endo. En jaod jadolo moro. Tawinjo ni koro ochako kawo kendo dichuo machielo, koro owuothoga wuotha mana gi wang' matek e dala kanyo, to jo gweng'no nitiere. Koro to wacho ni mano e ngima moyiero. So Kamenya maduong' ni ma Kamenya location ma to Kamenya ma on mane. Hapa ni kamoro ni south, akani ni south east. Miyo ni nyinge Biti, awacha nyinge luongo ni Biti. To koro nitiere jago ma bende marawera moro miluongo no Uko. Ma koro oriwo gi jaode ma jayalo ni. To timo gini e gweng' kanyo. Ma kapok wadhi mabor. Wasema ginono nikech Uko ni bende ni gweng' waka. Bende ok anyal kwer. Kamenya ting'e ni koro Kamenya koro tindo bar Kamenya gin location kendgi. Koro kang'e ni to en Kamenya mapala. Kamenya moko be nitie magina. Ok anyal ng'eyo ni en kanye nikech wan wagocho mana studio. To en gima timore kanyo. Koro nyingi be ok tang' wawache e yamo, awagoga namba ni be ok wawache e yamo. Tawadwa mana ni mondo wang'e ni to yawa gima kama katimore e gweng' to jo gweng' nitiere. Be en gima ber? Ok dolong'o ing'eyo gigi nyalo tuore kaluwore gi kaluwore gi gigi mag ji kata age mar dhako kata wuoyi. Koro ng'eni ji be wuondore, hera ka ji be wuondore kon an ne pok okawa, mara an nosekawa to dichuo kama koro adhi pok anyombo, koro ng'eni ji timre ok daka kwer. Ma to dhako maduong' man mana gi nyithinde apani nyithinde 3-4 kama, en dhako maduong'. To jaode ni bende en jadolo. Koro wachne ni rachne ji e kor gweng'. Koro mano e gima omiyo wagocho mondo mi ilero ni kapo ni gima timre ni bed ni ing'e gima kamano. Kok ing'eyo to be bera. Ka ing'eyo be wadwa mondo walose mondo mi koro obed ni en gima wakwedo timbe maricho machal kamano kuom joma mine mwadak godo. Mago to ok ber ahinya, lakini kaka ng'eyo Kamenya seme nitie ok daka kwer. Uko gi bende nitie ka ok daka kwer. Oro en mana nonro ka timo chunguzi to di kona ni en Biti ng'a. Da timo nonro mapiyo piyo, koro namni ni asiwo kasi ni kwa nami to koro dwa tijre mayom. Aya kara wabro gocho ni oko mar yamo. Wabro gocho ni oko mar sama wantie yamo ni mondo wanyisi details manitiere. Sawa. Onge wach.
iwacho ni indiko kele ine studio makani Kisumu. Lolwe TV, kia Lolwe TV tibo neno chenro mar DAK ACHANA, ibro ne kata sani ibo nene to koro ing'eng'e ni waloso kodi. Sawa. Erokamano. Yeah. Ay, ng'ad mano koro ondiegno wacho ni ok okwedo, ok oyie, ok ong'e ler manitiere, wachako many kendo moro ne Rea. Gona namba ni. Mamalo ni. Ei. Weche tek samoro, wacho ni weche tek kapango, magi koro weche tek e gweng'. Halo? Amosi jatelo. In Mr. Onyango. Onge wacha, an be agocho ni nyinga en Niko Kelo mar Lolwe TV. To ang'e ni iwuod Kamenya. Koro gocho mana ka wacho ni nitie wach moro manyie wuok e gweng'u kanyo. Nitiere miyo moro ma onjawo dakne gi jaode ma bende en jayalo e gweng'u kanyo. Koro odwa ni mondo mi obed ni dhako ma jadoho. Dhako jadoho. Odwa bedo dhako ma jadoho. Koro en gi ng'ate moro bende ka ma rawera to jaode ni be nitiere, to jaode ni dolo mang'eny. Koro samoro okwe ni odwa nodag ngima moyiero. Ding'e miyo machal kama e gweng'u. E gweng'u kon. King'e miluongo ni Beatrice. Mama niluongo ni Beatrice. Beatrice mang'eyo. To be chuore jayala diere yawa. Macha tiluongo na Bito, chuore japuonj. En ma donga Bito en Beatrice. Kata Biti kata Bito no kata Beatrice gina nying achiel. Mane no ka ang'eya Bito no. To chuore to ok jayala. To ding'e ng'ama iluongo ni Odhiambo Asewe. Odhiambo Asewe. An mang'ise ji. Odhiambo Asewe an mang'ise ji. In ema? Ang'ise ji ang'e mang'eny. Ing'e Odhiambo Asewe maber. Koro miyo no akaro Odhiambo Asewe kanyo. Koro ing'e Beatrice mawacho. Ing'e. Koro wach ma kamae ndi timre e gweng'u no kose nena wach ma koro ni oronwa studio kata ok en gima kare. En gima timore. Kabisa. Koro Beatrice ni endi koro en ojadoho e gweng'u ka. En jadoho. To koro un kaka yewuot gweng'u yie godo. Donge odak e gima mayiero mabe ng'ama gitimore kamano. Uluongo ni wuode. Wuoyi ma koro ka onego uluongo ni wuode dala. Okuongo ne gi wuoyi moro ma uluongo ni yuore. Ing'adri ok owinje maler. Mokwongo ne en gi wuoyi muluongo ni yuore. To sani nyokawo wuode ma koro ne ogirierego. Wuode ni ma koro kawo gerierego. To nyako ni mae tim motim e gweng'ni to uling' aling'a un jo gweng' nitie jodongo, nitiere chife, nitie ang'o. Donge otimo gima ok ni kare? Ok en nyako. En dhako. En dhako maduong'. To koro unene nang'o, utime nang'o nikech odonge koro njau nikech ka koro en mama maduong' to nyicho ne en gi yuore moro riere go oweyo. Ochako kawo kendo koro rawera moro matin miluongo ni wuode be go sani koro riere go to jaode bende nitie. Un kaka jogweng' no, ang'o mutime? Gima timore. Ne
wuode chakula ni ogolo pesa mang'eny ma kata jaodeno. Koro ni oling' aling'a gigo timore to embo neno. Ng'eni ikuru action chakore gi ei ot. Kato ka yuoche madonje koro wan nyithinde. In kaka nyathine? Koro wan waneno ka gino ok morwa, koro kaka igo koko. To ng'e nyaka wakso. Koro matin dichuo ma wuon dhako bende obe yom moro en go. En gi yom moro koseneno kofuko igolo gimoro. Ofuko ni igolo gimoro e ofuko mo bende ochamo. Ng'ato golo ka wacho ne baba weya. Akina ji chulo ne pesa skul. Koro nyathini bwana ni chulo nyaka ne nyithinde gi school fees, en koro en oling' aling'a. Koro neno ni mano wuode ma e anyuola koro konye. To bende ong'e adier ni ng'ani endi chodo chiege? Owinjo ka giwacho, ji to sewach mang'eny, koro mago to akia kaka oumogi. To bende koro ng'anja gi muma kodhi yalo ko en berberi? En ojakatolik. Ojakopere? En japuonj ma kopere. To koro apenjie jatelo, in ma to koro mamani ma be koro babani e dala. Hie pesa mang'ani golo ni emamiyo koro jogieki koro ogo bindi kamaendi kose nitie gima rach? Ok diang' wawach ni nitie gima rach kaluwore gi wuonwa ni. Nitie nyithindo monyuol mabe chal kode. Maka ne nitie mgomo moro e ot to ne wanyalo wacho ni baba ok ober. To baba waneno ni ber. Koro mama odwa dhi malo ahinya. Koro akia ni nitie age ma ka gigike to gidok e adole. Koro mama ni ochako duogo e adole, koro en teenager kendo. Koro aparo ni nitie age ma ka gigike to gichak gilombore, gichalo mana gin lo maka gima koka gichako. Koro mama ni koro odwa pon gi roho e kendo. Koro chanko gi joma tindo. Ema koro ringo go ahinya to wuode. Koro onge wach, wan to wagochuni ka wantie Lolwe TV, ma en chenro mar Dak Achana. To wachni nochopo e mesa wa kaendi ni miyo ni kelo wich kuot e dala. Alo? Okele sana kaluwore gi ng'ama en gono. Oyudo ka wuotho duk. Oyudo ka wuotho duk? Ng'ama koro ber neno oyudo ka wuotho duk. To koro wuoche bende koro ka ji penjo. To wacho ni joma dongo go ema timo ji sani mang'eny. Mane kaka kijana no bende duoko? Oduoko jok moko mapenje. Koro ng'ama chal koda ka to koneno. To kama antie ok obede nikech ong'e ni wadhi loke. Koro kata ka ne wan kanyo to wuok ka wadhi. To kijana ni bose nyombo bende ne gi dhako mamare? Ne gi dhako ma nyare maduong'. En gi dhako gi? Nyako maduong' onyuol 2009, nyathini maduong' onyuol 2009 ma jamano ja higni 20 gi gimoro sani. Dhiga achiel sani. Mano koro mano bok kijana, mano ng'ama duong'. Waluonge ni kijana kaluwore gi ot ma entiere no. Nikech koro en ma oluongo ni min mare. To ok to bende maduong' moyude kowuotho duk. To mama ni kokene dalani to yudo kama pod ng'ani en ng'ama wuotho duk ma pod ne ng'ama tin. Koro masani koro makre go bayo go. To chi bwana ni wacho nang'o? Chi bwana ma iluongo no Uko ni owacho nang'o? Uko sego koko. Wada seche ma wachako wuoyo ni. Ne wan kode koro ne okadwa gino nadwa na kuma entieno ne momiyo ne nije ka ng'ato na. Ne un kode. Ne wan kode. To koro seche go ne obro winjo gima timore koro ingeni kaka janyuola. Koro mama no sego koko. To pod un kode kanyo mama no?
yudore no otero nyathi e osiptal moro ka ni Nyamasare ne wane ko. Oh, en Nyamasare. Koro ekosego koko. Kono chwo ni kabedo man yure moro to we kao nini muluongo ni DAK. To koka andre na koro seche mowuok ya to jalo yudo nigi nafas. Mama no odwa gombo loso godo tero koro oyombowa. To kiwacho no bendo go koko jiunge no go koko to apani koro ne beni koro wakao thulo koro e chenro ni ma DAK ACHANA waloso gi jowa mondo mi wane paro ni gima kono de tim nango to gweng'no bende nitie chief. Gweng'no nitie jodongo adier. Gweng'no endo unumna kijande lilo moko nyalo loso wach. Jodongo nitiere. Koro namba mama no ibro oro nwa oko mar yamo wabro loso kode. Mondo wach ni ndio ler mondo mi bende kik mondo jaodi chieng' moro dhi kata goe ni wach moro wuok, lakini ndo koro ing'e maber ni wagochu ni koa e Lolwe TV. Jaode uko chasedi. Osedhi. Koro wach ni nochopo nwa to en wach ma waneno ka ok ni kare, mana ok en DAK ACHANA, en DAK ACHADHA to ber ma mondo mi kijana no odoge e ode to koro mondo mi okendi omany dhako machielo kendi to we dwanyre ng'ama luongo ni min mare. Aburo manyo ni namba ne ka oro ni. To mondo neno na ki uko chambele ka. Onge wach. Kara onge wach, erokamano jatelo kuom miyo wach manitiere no, ne wach ochopo nwa to koro wafwenyo ni en adier. Wabro temo ne wadwa loso kaka nyalore e DAK ACHANA kaendi. Maendi ne en Lolwe TV, erokamano kuom yudo thuolo mar mondo mi los kodo, oduoko erokamano mang'eny. Chenro no en ga tichedi. Mano otieno sani tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 nyaka saa 3 otieno. To inwe be saa inwe wuok tich be saa 7 bang' weche manyien. Koro uko gerego koro weno ura weya wabeno kaka waloso kodgi. Erokamano kare, wasitudore. Erokamano ahinya jatelo. Nerea iwinjo wach dhako ma jadoho koro chuo ka nyaka wuode nyathi moyudo kane wuotho duk oyudo kane kore ka dongo to ne nigi yore moro weyo chako ka oma to dichuo be ni ka ma kendo jadolo mar Kopere, japuonj kanisa. In mi ja kanisa koro in mitele kanisa lose wach no an mano inga. Ing'eyo ni jaduong' ni jogorane. Jaduong' machiege okaw doho ni. Owuoth ne. Omanyne piny. Oketne dumba mondo pache ong'eng. Koro dhako ni kata timo gigi to wuoyi gwende ne chulo fi. Ing'e ni ng'ama pache liw. To ng'e maber ni chiege wuotho gi ng'ani. How comes ni wuodo wadu chako biro kon baba wa wadhi achul fi. What is that? Tiene ng'ani gi rano. Dhako ni bendo mako nyathini gi yath, ok en nono. Joka ma uwinjo weche matimore e gwenge mag Kamenya. Dichuo marang'ongo ma japuonj kanisa kendo ting'o mo madie bathe pile pile kadhi yalo ni je kano yalango. Ndiek gimi yalo kanyo onge. Charity begins at home. In home ni no endo jomoko no ne mabaye. Yande nitiere kia yuore. Obayo go weyo. Mano bolo piny ojonye. Chako ka oma. Timone jwala. Ai wuoyi ni bende wacho ni en ni mini mutegno gi. Ni makoro saa makoro dhi kodgi maber. Wach ni wane giko mar piny omero lit. En giko mar piny kaka no wache. Omiyo okoyot. Wadodi kati golo jochiende makoro kenje chien. Jogite nitiere nerea. Onge dichuo tiyo mabor. Dichuo dak e dalani. Mama ni be odak kae. Uko giregi be ni mana ka. Gigi timre e dala chiel ni.
to no ni mano ngima ma dhako no yiero. Sata mwa mondo mi wawach wachni wabro pudhe kendo ka mwawego no. Harona wewu gi paro. Ornua uru paro magu. Ni ang' ma ditimre e gweng'ni. Nikech mago yoma. Ni ngima mi yiero kanga. Koro na yiero no dagi chuor dhako wadgi to wuode be. Tiwinjo ka koro jaodo uko no gono besego koko mole wachni. Moko ne chuore ni yama manye dhako mori kendi. To no ugo ni en wi wuor ni dhako moti ma samoro ma chi jaduong' ma wuon gi. Wi ok owuor. Ouko ni wiye ng'ich ka bwo daraja. Wiye chalo bugo onge gima bugo onge gima nitie. Wiye plain. I mean, what is this? Ana weni no wacha to kana orna wachini ati monondro mare ranju ka adier na donje iye. To gima litna ni di chuma ni odni nitie. Mati ni gino sembre gini mang'eny to neno en helpless. Nerea. Di chuo gini neno gigi to gima tango timie onge. Di chuo ni obed ne chapat bwana. Bedie wiye. Koro en jadolo mar kanisa. Odhi olemne en be. Temo le modolo ng'ano ngi madolo tingo muma. Sorry. Koro otim nang'o nikech nyaka yud solution e dak achana ka. En ni an to kanyal chwado gi. An adwa na chom gi Yesu tir to juchindo go biro go gi piny to fuyo to wacho to wuok to go rich to chak duogi to dala no riere ti. Jachien mane ma mama ni kawo ng'ani we ng'ani okawo we. Jachien ema control le be ma ore. Ma oketho nyinge jachien no. En adieri nyako manya lemo ne chawacho niya. Ni en ng'ato wuoyo kod ni wuogi dhi to wuok en odhi to ko gik mabo or kati bungu ko ka ng'ati ko ni koro wabed ka to ko ne ng'ani winjo duol koro mama ni chal gi nyako cha. Miyo ma jadowo ni nyithinde dongo. Nyithindo madongo ok geng' jachien. Yesu kende mageng'o jachien. Anto gina dagi ni mano kaka inyalo deal kode. Gweng' Kamenya kanyo endo adwa ni mondo mi jo Kamenya uwuog oko magi wich kuot. Kade chwade jachien ok chwade. Ok ana ni mondo chwade. Magi ma jogi nyalo stop. Inuitwei. Gibed piny kaka jo Kamenya giwe tugo kod ji. Ok Kamenya kama yoga ni time gik moko ma iluongo winyo ka winyo aufuyo mondo dwar piny. Mado ko tamo gi nadi. Emi ng'adi kiyo kama ti ywagi yonge. Koro amo mono gi loso mic. Kone yana ga dhok. Okachi mondo gidhi gitim timbe machal kamano lakini awacho niya. As a society nitie gima inyalo tim. Ok unyal ling wendo ka gik moko kethre. An to da wachunu ni yath to ne Kamenya ndiyo. Lakini yadhu to Yesu loyo. Koro manyuru teko Nyasaye mondo tiek chandruok madalane. Nyaunya dek kuomo uko gi dhako ma jadowo ni endi ma chwa. In fact da bed machiegni gi jo Kamenya go eko da menyo utir kaka dwarre. Pok wawewu nikech timbe moko nitie ma upuonjo nyithindo timbe maricho. You are ruining our society. Even nyithindo be koro ng'enge gima. Ok wanyal bedo ni my society modwa bring up. What is this that we are hearing? No way. Nere mano gima onge. Donje gi lamo. Mano Satan. Anapo donje koro gi kaka paro na ng'e. Chien momako dhako ni gi chwore ni gi yuore ni. Akweri Satan. Notimo ohala mar rech. Owuondore kuonde modhi rech go be ok odhi ka rech, odhi ka magi mine moyoma kabisa to dichuo madiyo mo me bathe ni oket mo mapiny ong'li ode. Donge mumbe no be koro konye. Mumbe no konye. Kech pache thin, ato kono dhi chulni athini fees. Ni kono ni fiyo tami. Jo Kamenya udonje chunya uchido chunya seriously. Chuo mantie Kamenya kanyo endo magin joma luongre ni gin yuoch mama ni. Miluongo ni Beatrice. Chuo mani kanyo. Alwa result next week kod wuok ay wanyisi ni jogo e kosa chako were. Ko kamano to nyisuru jogo e ko mach gi lum. Call them. Talk to them mondo jogi owere. Mama mamoro ni ywak malich kaka jaode olal ka mama cha. Mo yene choni yawa nyombi yawe meru. Okonya lini gik maka magi dhi mbele, magi dwanyruok. Omiyo jo Kamenya ugoya piny seriously. Nere tik chenro ni. Ato kawach nugoya piny. Unu dwara teko mo ai polo moriere da Pado juchende go seriously. Amor gi weche ma wawinjo gi mora nikech gimiyo wadongruok. An Bishop Nere Ambewa. Kapok achiwo namba na tadwa na mos johera te mag DAK ACHANA. Onge dichi ma wiano wile kodu ko wil to wila. Tagombo mondo mos johera mag DAK ACHANA. Wan waonge gi miluongo ni jotene mag DAK ACHANA to wan gi johera mag DAK ACHANA. Kamora more kona mar piny duto ma untie. Amosu kuom teko mar nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Kapok idonje jo era mar DAK ACHANA WhatsApp group. Warwaki
or nyingi gi namba ni, wabiro rwaki. To mana ka in gi smartphone, ka in gi kata lulu to ok nyal rwakore. Nyasaye mondo gwedhu. 0720 40 39 13. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Ka onge gweng'u kanyo, luongwa mondo wabwaked gi jochinde madala ugo. Nyasaye mondo gwedhu e remb Yesu Janazaret. Omako dhoga, piny agwambo, piny moe nanga. Ene kinde go eko mejo gik moko wacho ni notimre gik mahienglo. Mon sani do mondo mi ogo doho. Ok go doho, dhako go doho kamoro amora, wadagi. Ok inyal, ionge ratiro, Nyasaye ok nochwe gima kamano mondo mi otimre. We ketori gik moko nyal. Ikelo mudho gi giche maricho e ngimani gi ngima nyithindi. Omiyo kanyo endo ko biye gi joka menya. Ado mondo mi gimoro timre kamenya kanyo endo e odno. To moloyo ne Beatrice no endo, dhi lam, mondo chome tiro wanto gi mang'ong'o. Nyaka we timbe mofu. Ng'ama dhako monyuom kuma ji nitie ok nyal biro ni ringo gi wiji ni. No way. Yuochi Beatrice. Achayou kabisa. Dukna uru watch next week. Nintie gi Musa timo. E kamenya kanyo endo. Kok kamano, ok obi weu Beatrice gi joge gik mubedi gi kwe. To nye pacho elre ni gino rach. Gik mubedi kuome mago yuma. Awe chenro ne gi kanyo, kata kaka Musa ji kawuono ta masa urumo. Wach ni omiyo yewi ochung', onjo ka chunya rach kabisa gi gima timre dala ma kamenya kani. Gino ok bedhi mbele wadagi. Wasechako menyo. Mano wasiloro, wastope ni abito weri gi jali. Abito timi ipake mara. Karatim ni. Madhako mane ni funde doko dala gi mondo winjo a kanso nying maluongi go cha weri gi dichuo michodo. Dichuo concentrate odi. Nichiegi gi nyithindi. Kane ni nyombo nango ka in gi lwas ka chalo gine kamano. Kwisha. Itieko wachno maber. Nyaka wachako rom kendo e Dak Achana juma manyien. Nyinga en Nick Okelo.